Ni manenja tugo mar Harambee Stars Dennis Oliech osidhi kaka jambetre mar tuke mag CHAN e pacho kae. E nyasi ma kamano manotimre magawa moro e alwora ma Kasarani, Oliech o meeting mar lando tugo ma kamano ne jo Kenya. Bende piny owacho kokalo kuom migawo mar tuke osingo mar tiyo machiegni gi jotugo manobedo gi huma kendo kelo nying maber ne Kenya ka gitudore gi pinje mag Uganda gi Tanzania. Tukego chakore ayanga kiny e piny Tanzania eka Jumapil Kenya goyo tugi mokwongo gi DR Congo. Okay, government officials, that's sawa. Naomba tu mafans wakuje au ndo atakuwa motivation kwa players. Wakitokea wengi ni kwa kiwanja ni watapush ni wachezaji ni bila hao ni wachezaji wawezi kuwa nini na motisha. So naomba tu ni mafans wakuje waache mambo ya ni politics aside. Isi Gor Mahia, ECFC leo wakati wa kuweka matope, ni wakati wa Kenya kuja pamoja kwa uzalendo, kushabikia nchi yetu, kuwatakia ushindi, na serikali tuko tayari katika kila ushindi watakaopata tutawatuza. Kwa hivyo sisi tuko tayari, tumejipanga.